En geno marwa ni piny owacho dhi kawo okang' makare mar konyo oganda modak gwenge ma Wambla kaachiel kod gwenge mamoko ma bende koro osebedo midhiero mano mar oula mapek nyakoro Mgajwang'. Ka wadhi mbele ni jopuonjre ma jo klas 12 kwano mana seche manok kende to gichako penj margi mar KCSE machakore okinyi makiny. Ikruok ne penj go osebedo gi ng'ikruok kod luoro ma okel gi koth masani chwee moko kuom gwenge ma pachoka. Jafwambo marwa Judith Mondi miyowa ler mar kaka ikruok ma kamano chalo nyaka sani. Seche orumo kendo dong' mana matin to penj mag KCSE chakore ayanga e pachoka. Kata kamano, ywak pod nitie ni penj go ok dhi bedo makare ne jopuonjre mawuokie gwenge ma kodh oula muomoe sani. Jaod bura ma Mandera South Abdul Ibrahim, ma bende en jakomiti mar od bura marango weche mag somo, koni e kwan mar skunde 12 mag sekondari kar chung' od bura mare, onge ma osetonye midhiero mar oula. Okoni nyocha giwito jopuonjre 2 manyicha otieko penj mag klas 8 e oula mapek makwako gwengego, gino ma bende nyalo kelo midhiero ne jopuonjre machako penj kiny. Most of the schools, just like the homes, are submerged. Like for example, Elwak Primary School is completely submerged, and students are doing KCSE exams. They just finished primary KCP exams, and unfortunately, as you've heard already, we lost 2 students who had just finished sitting their KCP exams to issues related to the floods. Bende oywak ni bidhruok mag penj go nyalo dok piny kaluwore ni moko kuom skunde ma oula pok oywero ema koro itiyogo kaka kuonde jot e kinde ma penj bende chakore. And some of the schools which are not flooded are now areas where people are running to so that they can shelter there, they can use it as a temporary refuge. So schools are in session, exams are going on, and people are also living in those schools because they are running away from their homes and the floods have really affected them. And education actually is one of the most hit sector in that part. E counties mamoko kaka Kericho kod Narok, ikruok osetim makare motelo ne penj go. We are really ready for the exam, and I want to thank God for taking us this far. It's been a journey, and I must say, though with the hardship, the economic recession and all that, we've managed to go through, and we owe everything to God. Jagoro ma ongirore migao mar somo Belio Kipsang, kata kamano koni gisetimo ikruok makare, kendo kata i gwenge ma oula jukogo, penji biro kawo diriyo kendo e wang' sama onge ng'ikruok. As a policy direction, we are all aware that we shall be collecting examination papers twice in a day. There will be the morning collection and the afternoon collection. We've done proper routing, and we know when we start this exercise on Monday, there will be no schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Belio bende okwayo jonyuol kod jopuonj mondo kik yiene jopuonjre odhiye kuonde penj kod simbe. Don't allow our children go to school with mobile phones because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compounds. Higani, maromo jopuonjre 903 dhi timo penj mar klas 12. Judith Mondi, Ramogi TV. Kwa dhi mbele wadonje mago mag siasa